E weche mamoko ni jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo ni e limbe e kaunti ma Siaya kawuono e sama odhi e telo ne chenro mar pogo chiemb kony e gwenge mopogore opogore. Motelo ne mano ne oyuore nyasi mar kanisa manomiya e sama ne gihingo higni 101. George Amolo miyowa mathoth kowuok e kaunti ma Siaya. George, kapo ni inyalo winja, inyalo nyisowa ni to chenro ma kama ochakore seche mage, to wageno nang'o giri madhi timore kaeto wageno mar chope giko mare kar sadi. Erokamano ahinya Milton. Gie sani wantiere Siger Primary School mano West Asembo e kar timo bura mar Rarieda kae, kama e thuolo machuok mokalo jatend migawo mar yore tudruok kata ICT mano Eliud Owalo kaachiel gi wende kamoting'o jaod bura machon mar Rarieda Nicholas Gumbo, seneta machon ma Kisumu Fred Outa, gavana machon ma Kisumu Jack Ranguma kaachiel gi jotelo mamoko giadonjo e thuolo machuok mokalo. Ka gimokelo gi maduong' kae en ni gibiro chiwo chiemb kony e pap ma Siger Primary School kae. To mana kaka iwacho, e thuolo mokwongo gokinyi jatend migawo Eliud Owalo kaachiel gi wende ne gimondo oboch kama nitiere log tich mar kanisa mar Nomiya, kama ema ne itimoe nyasi mar higo higni 101 mar nyaka ne chak kanisano. Ka inyalo paro ni kanyo bende kama ne oikie jadolo Owalo ma ema ne ochako kanisa mar Nomiya. Kendo kane owuoyo e kinde ma ne otimo limbe oboch kuno, jatend migawo no ne okwayo mana jo Rarieda mondo bi ikre mondo mi girwak jatend piny Kenya mano William Ruto ka obobiro e nyasi mar rwak mare mabiro timore chieng' ngeso e dalagi manitiere e Asembo kae. Kendo kane owuok oboch achiel kachiel ne odhi nyaka Dio ma Kasembo kama ne otelo e chenro mar pogo chiemb kony bende, kaka nyoinde bende ne gipogo e chiemb kony ma bende oweyo ka dhi nyime ka giringo gidhi achiel kachiel nyaka Siger Primary School kae Milton. Gin kit chiemo mage mipogo? Nikech kinde mokalo ne waneno kipogo chele, samoro nipogo kata mna mogo moseregi, bando. Gin kit chiemo mage mipogo nyaka sani? Erokamano ahinya Milton. Git chiemo mipogo gie sani en oganda, mchele to kod oduma, mana kaka gisebedo ka gipogo kuonde mamoko ma gisebedo ka gidhiye. Kendo mano e gima kata jopiny mani kae geno ni gibiro yudo. Kendo gie sani ma wan kae ni en nyasi mano ma jopiny oyuoro mathoth mokalo. To ahinya to kibiro paro ni mae bende e dala gi jatend migawo Eliud Owalo Milton. To ka kuom ranyisi, ing'e ni seche moko itiyoga gi ruodhi mondo yang jogo adier mochando, jogo maonge chiemo, jogo ma bende ng'aw. En chenro mane mitiyo godo mar yango jogo mimiyo chiemo, koso ng'ata ng'ata nyalo wuok to loro kata duka ne to dhi okaw chiemb kony? Erokamano ahinya Milton. Mano kaka ipenjo no, e thuolo mokalo mawaseneno ka ne nyaka nyocha chenro mar pogo chiemb kony ni ne chakre, ne nitiere chenro mane itimo ni ruodhi ema nitiyo godo mondo miyo oluong jopiny ka ne gitemo ng'iyo familia mang'aw. To kata kamano king'iyo e chenro mosebedo kakalo, iyudo ka ji ng'ata ng'ata mobiro e pap mipogo e chiemo kae imiyo thuolo mar yudo chiemo. Kendo jatend migawo no osebedo ka lando maler ni ng'ata ng'ata mobiro kama ipogo e chiemb kony nyaka yudi. Koro kuom mano wageno ni kata mana kae Siger kama wantie ni, ji te ma obiro kae igeno ni biro yudo chiemb kony. Nikech kaka gisebedo ka gitime, iyudo ni ichako kod jogo ma ikgi oniang' kaachiel gi jogo ma dibed ni nigi ng'ol. Kasto gikone iketoga ni ng'ato ka ng'ato mobiro nyaka yud chiemb kony Milton. Erokamano ahinya George Amolo kuom ler ma kamano. Mano ne George Amolo achiel kachiel kowuok e kaunti ma Siaya konyisowa kaka chiemb kony ipogo e thuolo masani. Wadhi nyime.